iwacho ni gini ok otimore kuom thuolo mokwongo, ok onere kuom thuolo mokwongo. Kipenjo tinyisi TSC wacho ni gin giwegi gikia kama gini. Barua to wuok ka TSC. Ere kaka ng'ato nyalo wacho ni okia gima timore? Akello Misori, nitiere joma ndiko ka aparo mabro winjo pachgi gin bende mondo watemane duoko gigi. Nyaka gie sani iwacho ni japuonj mosendiki ka ene kategori mar bedo e level maru mar riwruok ka obiro to principal receive gi to hands nikech okonyo pek manyo nitie school. Un bende kaka jotelo mochung' ne riwruok mag jopuonj u receive nikech omedo membership maru. Yes. Kendo unyalo bedo gi yot gi duol mar kedo ne jopuonj mamoko. To king'iyo ka nyaka jopuonj magin interns gin jopuonj mukedo negi. Interns nyiso ni pok ondigi yo mongirore. To bende wacho ni japuonj mora mora mosedhi monyono kar tiegruok en japuonj. Ukedo ni nyaka jopuonj mosetieko tiegruok mapok kata koyudo internship to gin gisetieko tiegruok margi. Sama kuom ranyisi japuonj moro notieko tiegruok mare 2019 kuom ranyisi kata 2020 to pok ondike to nyawadgi manotieko kata 2023 to yudo barua ni manyiso nang'o? Where is fairness and where do you stand as a union? But ingini okwanyal mix issues. Okwanyal mix issues to okwanyal mix kama. Kaen japuonj ingini jopuonj mindiko molo to a level mo wa represent. Gin jopuonj mapuonjo subject mopogore opogore. Ng'ato timo maths, physics, maths, geography, chemistry, biology, literature and English, CRE and Kiswahili and so on, and history and so on. Yes. Koro subject combination emanyalo bedo ni school A dwaro. Ka jopuonj ma in circulation gin jopuonj ma nigi subject combination mang'eny to skunde pod ok dwargi. Gin kategori no nyalo budhogo. Kaka sani endi wan gi evidence ni jopuonj ma mainly manondiki e period manechokalo manondiki the last 20,000. Ne gin mainly jopuonj mane otieko ndalo machiegni malo jok moko manie field. Kaluwore gi subject combination. Inya paro ni sama ne ondik jopuonj e junior school mokwongo. Teacher Service Commission nokawo ka ji to ndika mok gi rationalize ni jopuonj mwandikogi bende gin jopuonj ma dwarore. Koyudo ka school moro kaka school mang'eyo Migori Primary noyudo jopuonj 4 at one go. To jopuonj 4 gi onge ng'ama ne puonjo kwan kata mapuonjo chemistry at all. To junior school and a secondary school curriculum mano nego bende miyo gi jopuonj. Koro the second employment schedule manotimore ne jo TSC otemo mondo correct anomaly no. Nikech jopuonj mana gi yudo kachacha thothgi bende ok nyal puonjo subjects machalo kaka chemistry, biology kata maths, physics and so on. To ne onego bende kata manyalo pre-technician courses. Koro jopuonj mana nigi science go nobedo absorbed. In fact nobedo absorbed kata nyaka the most recent. Koro jok mana nitiere gi humanities kata languages thothgi ni pod ne mana circulation. Mana achiel kuomgi. Mar ariyo, japuonj mo apply ema bedo absorbed. Tiyudo ka pod jopuonjwa ok chul maber. Ka japuonj moro puonjo e school moro ma private ma international. Iyudo ka samoro okawo en chule gi $70,000 to ng'ato biro chako $39,000 or $35,900. Koro ng'ama chako $70,000 en pod oling' aling'a kanyo ni onge tiende mondo adhi andiki to waendi pesa matin. The current group mar jopuonj mwantiere go ging'iyo gima important now. Koro yudo ka jopuonj mang'eny moko nitiere ma pod ni oko kacha ma kata ni no graduate 2016. Nitie jaka mo graduate 2011 gi 2010 mapok ondiki. Koro mago gin stories mawinjo oko kacha. To kendo gin tiyo ka gin story atora. Koro wawacho ni mano ende momiyo koro employment opogore. Mar ariyo, jopuonj mane obed kindiko mosendiki kuom this 100,000 mando keto intern gi. Matin ndi gin jo primary. To ngeni primary schools ema ng'eny e Kenya ka. Koro ndiko mar jo junior school nocho lock out jok mana nigi P1
kata man gi diploma mano chose upgrade mondo gipuonj CBE kind of education. Koro maendi momiyo jopuonj mang'eny po ni oko. Policy mana wan go chon bende ne okawo jopuonj mang'eny. Policy manocha ne wan go chon kapok ne Ruto biro e loch ne indiko jopuonj 5,000 to ma ipogo jopuonj mane secondary kendo puonjo jopuonj mane primary. Kaeto mar adek nitiere jopuonj mane ndiko mana depending on the need. Ka japuonj oretire kata japuonj otho to nyaka watim replacement. From 1997 okosebedo ka jopuonj ndiko normally. Thoth jopuonj mane ndiko ne gin jok ma fill gaps mag jopuonj man mowuok oko through ni jok moko we tich, jok moko tho, jok moko retire. Koro maendi momiyo pod wan gi backlog. To nwaneno ka system mar William ni to ne en system maber. Okawo ji mang'eny ondiko wat wan go kendo backlog kodong'. Makoro gima koro kethe mar rocho ndiko mar ndikruok mar jopuonj en tich gima ne Mheshimiwa Wetangula koro wachoni, mar speaker wachoni. Makoro nyiso ni wa make steps 4 to nitiere 3 ma bende ywawa chien. Ni ng'ato nitiere mochung' e gate en ka ji okalo ka wase make 4 steps tembe 3 steps o make mondo ywawa mondo koro wabi wa discuss before the public ni to tich mar jopuonj ng'iewo kose en gima ikawo akawa. But an mane gima ng'eyo. Iye. Sama gigi timore kama, keto sekta mar puonj kama chalo nade? Kuom ng'ama dwan tiegore kaka japuonj, kuom japuonj ma osendiki gi japuonj ma pok ondiki. Nikech ma koro biro chopo kama koro samoro ka ng'ato dwaro promotion kata, to koro chunya ko ti gi pesa. Nikech ma koro e gima samoro nyalo dhi kuom jumbe ma nondike to ong'ise ni koro miya gimoro. Tiyudo ka japuonj koro ngalore nikech promotion mar japuonj en gima ber. Kendo waparo ni onge ng'ama deher ni obed kama entiere kuom thuolo malach. Mak mana ni jomoko samoro koro nyalo dhi moingo jowetegi nikech weche mag mibadhegi. Ma udwa timo nang'o ere kaka udwa konyo jopuonj e sekta mondo ne nitiere fairness. Jaduong' Bati, aparo ni mano ende e conversation kata twak monego bed ni wan go kaka jo Kenya. Ni to institutions ma wan go e Kenya ka, aneno kata ka iwacho about IEBC, Yes. iwacho about the Teacher Service Commission, iwacho about Public Service Commission and so on. Iwacho about Parliament. Bende gin gik ma functional koso kisungu wacho ni bende gin koso gin dysfunctional. Kaendi kama wantie. Machalo ka gima kata mana Mheshimiwa Wetangula wacho ni corruption itself. Mwabiro kwa wacho ni en gima oyiega yieya en mani kisebedo gi corrupt process